Kawadhi nyimbe Joriemb ndigni buora mowuok e alwora ma Kisumu kawuono ochako riembo ka gichomo boma ma Nairobi motiyo romo maduong' mar weche lokruok mag kor lwasi mong'ere ni Africa Climate Change Summit machakore odiechieng' makiny. En chenro ma osir kod duol mochung' ne dongruok e alwora ma Nam Lolwe Lake Basin Development Authority eneno ni ochwal ote mar pidho yien e yor kedo kod lokruok mag kor lwasi ma bende osebedo ka en midhiero maduong' e Kenya kod piny mangima. Chakre juma manyien, LBDA oloso romo ma idhi yuore kod jokanyo mag kauntis 18 mantie bo LBDA kendo igeno ni jopiny dhi twak e weche mag ber alwora. LBDA chano bende mar chako pidho yiende kauntis duto 18 mayudore Nyanza. They will join another team in Kericho, they'll join another team in Nakuru, then they'll be received in Nairobi on Tuesday at KICC. The reason why we are doing this is to create awareness on climate change and also what we need to do to mitigate the effects of climate change. We are beginning this one now, and we hope to get to Nairobi on Tuesday and to be received at KICC. Now, along the way, we have a number of activities as well. There will be tree planting and mostly the fruit trees, just to increase the fruit or the food forest within the region. Kisumu is always our pride, and you know very well that there can be no pride without us coming together, protecting and conserving the environment. We have teamed up with the Lake Basin and the county government of Kisumu so that we are part of the process of the SES 23.